Tend County ma Mombasa koro chano chako tiego jotije machiegni dhi retire ewi kaka ginyalo dak kod tayo ngimagi ka gintiere miechgi. Ma en bang' yangore ni kwan atamalo maduong' mag jotije mogik dhi retire thoro kwayo mondo medgi ndalo mar dhi nyime kod tich nimar pok giikore ne dhi dala. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Tend County ma Mombasa ne obago nyasi mar yango juma achiel mar jotich mag piny owacho, kuma ne oyangore ni kwan atamalo maduong' mag jotich ma hikgi oseromo dhi retire dwaro ni omedgi thuolo mar dhi nyime kod tich. En gino momiyo Tend County koro chano chako tiego jotije mogik dhi retire kaka ginyalo ritore kendo tayo chenro mekgi e mier bang' yangore ni thothgi ok dwar dhi retire ni mar gionge kod ikruok makare. Wewe umefanya miaka karibu 35 umepeana nguvu yako katika kaunti ya Mombasa. Baada ya ile siku ikifika unaambiwa nenda nyumbani, mtu hajajitayarisha vizuri anarudi tena anakuja anasema nataka niongezewe muda. Sijajitayarisha vizuri. Nataka nipewe contract tena kama miezi 6. Sasa ikiwa tutapeana contract kwa wazee, wale vijana wanaochipukia tutawapeleka wapi? Mimi kwanza huwa nasikia uchungu. Mtu amefanya kazi, amejitolea katika county government ya Mombasa.